Oyaore nyakwaro magajwang kendo machiegni. Jokanyo e sekta ma opogore ahinya to e kaonti ma Siaya onyiso od bura mar kaontino mondo mi koro ket chenro makare ewi kaka ibiro ti kod lowo manie kar thidhia mayala kata yala swampland. Chike mayande ne osendiki e kinde mokalo chien. Gigeno ni chenro makamano kaponi nyalo kete tim to dhi konyo chopo dwach oganda ma odak e alwora mar thidhiano, kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaonti ma Siaya, George Amolo. Kotelnegi gi jakom riwruok margi midendo ni Yala Ecosystem Site Support Group e bade ma Siaya, migosi Airo Lwala, jopiny go tielo dwaro manitie mondo keti chenro mong'ith mabiro tayo kaka itiyo gi lowo manie thidhia ma Yala kuno. Tijwa maduong' en rito Yala. Wadwaro ni Yala obed maber manyalo rito ngima kod oganda manie iye duto. Koro wan marwa mwawacho maduong' ahinya en ni wabed kod chenro kaka irito Yala, kaka jowa nyalo yudo ber. Yala en puoth jopiny, karwa manwadakie, kanyo ne mwayude chiemowa, kanyo ne mwapure, to kanyo no bende wan gi kidienje, gik modak kanyo mok nyal yudore kamoro amora. Mane gima wadwaro ni Yala obed kama ber manyalo rito jo-Siaya duto nyaka jo-Kenya. Negi wacho wechegi e kinde romo manye gibedo godo gi jokanyo mag od buch County Assembly ma Siaya, ka jagoro mar Bunyala Yala Ecosystem Site Support Group migosi Alfonso Pondo bende nokwayogi mana mondo mi gilu ranyisi mar od buch County Assembly ma Busia mane osekalo chenro makamano. Busia, the documents has already been adopted, imekuwa passed, pending implementation. But now in Siaya, is still behind. Now, the message vile Siaya bado wako behind. I'm just calling upon the Siaya County Assembly members to do benchmarking to Busia. Busia, we are pushing it to be in a CIDP. So ikiwekwa kwa CIDP, that means it is going to be implemented. It is going to be financed and be implemented. So we don't want one side to implement it because currently the boundaries are not clear. That's why tulikuwa tunataka ipitisho pamoja, so that when we are working on one resource, which is called Yala Swamp. Kakore to jagoro mar Yala Ecosystem Site Support Group e bade ma Siaya, David Marenya, to nyiso geno magin godo ni od buch County Assembly ma Siaya biro kawo okang' mar kalo chenro no mondo mi okony jo-Siaya. En gombo wa maduong' kaka jo-Siaya ni ka plan ni oselose, ntiere gigo mang'eny ma wanyalo yudo mabro loko ngima jopiny. Loko ngima jopiny en ni kaka sani iyudo ni thidhiano kaka itiyo kode ok en e yo ma ochanre kendo oyangre maber. Koro gini ok en mana ni mondo kale alafu odong' kamano. Ikale to wachako tiyo kode e yo manyalo kelo mwandu ni jopiny kod achiel gi kaunti. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo.